wag chamo miel ka mok berber. Wawinjo lyrics. Kama lyrics chwanyo be wacho ni kiketo wabed serious gi lyrics kama to lyrics no karen man maru ujamba du. Aya, osaro musapar maro dio menyo koro mogi oche manyien biro nika adimba giwo gi koro gwege mopogore. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Siaya kama wayudo ni obila e sub county mar Rarieda timo nonro e wi tho mar achiel kuomgi mabende ne omonji kendo negi kod jonjore mabende pok oyang malong'o otieno manyoro. Obila no mawuok e stesend obila mar Rama wachore ni Nerik ni apikone kane odhi tich kapok ne omonje kod jonjore gi alwora ma skund sekondar mar Rarieda. Kaluwore gi komanda mar obila e kaunti ma Siaya Sera Koki, obila no mabende nonro mare pod opandi nyaka nyis familia mare wi masira no ne ntiere patrol e seche mane omonje no. Owacho ni gidhi nyime kod tema pedha mar yango jonjore go. Nek mar obila no obiro mana juma achiel tok ne negi japuonj moro mar kar tiegruok ma Rarieda Technical Training Institute mabende no negi alwora achiel no. Ringre obila no ne otere kar kano ringre jomotho malwak Mission Hospital mochari kirito mondo mi otimne bero. Komachielo en ni jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni okwedo dwaro mar jatend duond bura mar ODM Raila Odinga mar mondo twak obede pacho kae monywando ganda duto kata kidienje duto. Kioni wacho ni piny Kenya ni kod lipode mowuok e duol mopogore mabende no chuo gi higni mokalo mabende ni kod nyalo mar tieko midhiero ma piny Kenya kale gi sani. Kenyans know the problems that are facing them. Hawana haja ya kukaa chini tena ati kusema tunakuja kukaa conclave kama vile nimesikia Raila akisema na William Ruto. Tupate kikao kingine, we spend taxpayers money yet again to say the same things that were said by the TJRC report, Dongo report, Waki report, Kirigira report, BBI, ISO, NADICO. All those things are already documented. There is no need for calling us to a meeting. That is a gimmick. They are looking for a reason to remain in power for another 2 years. They keep us busy in a room while they continue spending money hapa State House, including kujenga kanisa ambayo hatujui ni akina nani. Bende oseo sirikand William Ruto ewi medruok e nengo modhi kata fuel ka pinje mamoko to wacho ni nengo go medo mana lwar piny. Wacho ni okang' mar medo nengo modhi go biro miyo nengo ngima medo mana idho male pacho kae. Bei ya petroli dunia mzima inaenda chini. The prices of fuel and especially even in the US inachuka. Walipofanya kupiga Gen Z na kuharibu maandamano ya Gen Z na kuona kama wamewaweza Gen Z, gharama ya maisha sasa imeanza kupandishwa. Expect this to be the order of the day. Na utasikia wakileta visigizio kutoka kila pahali. Utasikia wakisema watu wengine walifanya na wao ndio wamekuwa kwa ofisi. Kioni ne owacho wechegi tok romo kod kweth mar wakeini mawuok e kaunti ma Kisii mabende gi sechegi goyo debe ne Fred Matiang'i mondo mi obi obed jatend piny mar auchiel e yiero maduong' mabiro. Wamama wote kutoka Kisii County vile tuko hivi leo na wengine wenye tumeacha manyumbani, tutaenda sasa kumupigia debe our presidential candidate Dr. Fred Matiang'i. Kwa majina naitwa Mary Grace Nyangaresi, former mayor Kisii. Munaona vile Kenya yetu imeharibika. Tufanye bidii, tuweke mtu performer, not a politician but a performer. Jotend kanise pacho kae bende koro ogolo duondgi e wi weche mag siasa kata liet ma siasa mabende dhi nyime pache kae gi sani ka koro gikwayo mondo mi jo siasa kanyakla kod jotelo mopogore mondo mi oduok chien liet ma siasa kendo neno ni gichopo dongruok makare ne oganda jo Kenya. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni jago moro ma jegni 36 owito ngimane e kinde mabende no yudo thieth e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital bang' jomoko mabende pok oyangore monje kendo goye bang' yude e od miyo moro tino manyoro e North Nyakach location. Kalure kod Morris Adie mabende na ruoth ma North Nyakach location jagono ne ochadh gi ojalo e od miyo no tino manyoro mana kilometers
Lucas ariyo kowuok e ode. Adie owacho ni obila koro osemako miyono mondo miyo kony e timo nonro e wi gima dine kel monj makamane ode. Adie bende wachore ni jagono moyang nyinge kaka Kennedy Okeyo nchane timo osiep kod miyono. Owacho ni achije mabende poko yanga malongo ne omonjo od miyono tino manyoro kod gige lweny kendo chadho jagono gi ojalo kapok ne giringo magilal. Jagono ne oringo de od thieth ma Ahero kapok ne ochwale od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kama bende noduogo wito ngimane e kinde mabende nodhi nyime kod yudo thieth. Adie wacho ni miyono koro dine tesindo bila makono tok rem chiwo nying achijego. Wadhi kaunti ma Migori kama bende wayudo ni jago moro ne okawo ngimane oko owuon e yor derruok bang' nego nyathine manyako ma jahigni 4 e gweng' ma Nyawaita Chiria e sub-county ma Kuria West e county ma Migori. Obila ma Kuria West sub-county osechako timo nonro e wi wach makamano. Jatend obila ma Kuria West Ruben Bet ne owacho ni poko yang malongo gima dine mi jagono neg nyathine no kendo kawo ngimane oko owuon. Kata kamano chichni osebedo kod tuo mar dang'ni mar paro. Bet wacho ni lipot ma wiye yango ni jagono ne owito nyathine ne yawo kapok ne okawo ngimane oko owuon. Maria Chacha mabende en min jagono ne olose yo machalo kamai. Sasa mume wake alikuwa akiondoka, anasema watoto wanamsumbua. Basi ilifika jana kakuja akachukua watoto, walikuwa wajara. Ilifika wakati wa saa 10 kaondoka nje, nikakuta mlango wake iko wazi na geti ilikuwa imefunguliwa. Kufika hapa nje kijana yangu mdogo alikuwa ameondoka. Sasa anasunguka hapa, anasema lakini mama nilisikia mtoto analia. Kijana yangu damu yake ilikimbia kuja kwa kisima. Kwa maana ilikuwa imetolewa hiyo miti yote. Yeye alipokuja hapa aliendelea kuingia kwa kisima. Aliingia kwa kisima na spiti. Kuingia kwa kisima na spiti, aliingia kabisa. Sasa tulikuwa tunamkataza usiingie kwa kisima, hiyo maji ni mengi. Akakanyaga ile miti alikuwa amerusha ndani, alikuwa amerusha hiyo miti ndani. Mtoto ako chini na miti amerusha ndani. Maria owacho ni wuodeno mabende osebedo karito nyithinde adek tok ne owere kod jaode e dwe mar 11 higa mokalo osebedo kod tuo mar dang'ni mar paro chakre ne owere kod jaodeno. Ringre jagono kod nyathineno ne otere kar kano ringre jomotho karito mondo mi otimnegi bero. Moingo skunde mag sekondari 5,000 kuom skunde mag sekondari 9,750 ne okoyier gi jopuonjre 1.2 mabende geto donjo e grade 10 higa manyien. Jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok owacho ni ma en kalure gi kama japuonjre wuokie gi kuonde mabende gihero. Bitok lero ni chenro mar yiero skunde mag senior ne jopuonjre mag grade 9 kurose rumo kendo koro gikore mar romo kod jodito e sekta mar somo mondo mi giyang kaka skundego biro yiero jopuonjrego. Kata kamano Bitok olero ni thuolo nitie moromo ne jopuonjre mag grade 9 mabende biro donjo e grade mar 10 higa manyien. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni jarbura magem Elisha Odhiambo okwayo manena jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo nyis luor ne migawo mar arita e pacho kae. Owacho ni migepe mag arita e pacho kae kaka mar obila kanyakla kod mano mar NIS ni kod ting' mar chiwo arita e pacho kae kendo konego ti kodgi e ywaruok mag siasa. Wamunyoro accused NIS of having formed a group that is kidnapping Kenyans. That is totally false. Wamunyoro knows that Haji, who is heading NIS, their responsibility is to collect that information and provide that information to DCI so that DCI can act. To mislead Kenyans and to be able to talk against institutions that represent our national unity is out of order, is completely out of order. Jarbura noseyo Gachagua kuom tiyo koda ji e mbui e geto jodito e serikal kama oting'o jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo kowacho ni mano en gima ok ni kare kata matin. Okwedo bende limbe mane Gachagua timo e piny Amerika. You know, Wamunyoro is known as the worst tribal chieftain in the Republic of Kenya. Even in America, he was only meeting the Kikuyu community. And before he left, he chooses to talk about Dr. Raymond Omolo. And he says that Raymond Omolo is the one heading in that direction of sending police to beat demonstrators in the public.
Odhiambo bende nokawo thuolono mar dokne jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga ewi chung' mare kod sirikal manywanda kata broad based government. Kakoro kwayo jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna kod jaod bura mar Saboti Caleb Amisi mondo mi ochiw luor ne tenda duond bura no mar ODM. And let me tell my brothers Caleb Amisi and Sifuna, if you don't like broad-based government, resign and move on. You cannot castigate Raila, who is our party leader, and telling William that you are not Raila, that you'll beat him. Gentlemen, Caleb and Sifuna, you are what you are because of Raila. So don't talk about Raila. We, as a community, we are in broad-based government to stay. If you want to go, please go quickly. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Kawatieko weche matute kor gwenge gi elak sechegi watieko kod county ma Homa Bay kama wayudo kanyo ne jopuonjre e kar tiegruok ma Mawego National Polytechnic e county ma Homa Bay ondiko ne jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo kabede gi kwayo mondo olosie tesendo bila ma Mawego mabende no wang tarik 3 mar dweni mar konyo e kedo gi weche njore mabende sani gi wacho no dwa jimbore mokale alwora no. Tesendo bila ma Mawego ne wang ching tarik 3 mar dweni e kinde mabende no tere ringre Alberto Juang Pacho kowuok e boma ma Nairobi ne ikmare dalagi e gweng' ma Kakoth kokwanyo location e sub county mar Achonyo East. Achija boro mabende itudo kod ketho mar wang'o tesendo bilano ma Mawego nchane omaki kendo ne ochwal gedo makahawa e boma ma Nairobi kama bende ne gidagi ketho no. Jopuonjre ma Mawego National Polytechnic kokalo kuom jatendgi Ephraim Odhiambo owacho ni weche mag njore sani odwa jimbore mokalo e gwenge makono tok daro bila ma Mawego nyaka tesendo bila ma Kindu Bay toka wang tesendo bila ma Mawego. Owacho ni thoth jopuonjre ma odak oko mar kar tiegruok no kale midhiero mathoth kaka monj kamoko bende koro selalo simbegi kod mwandugi ne achije mabende poko yang malongo e gwenge makono. Mane mabedo kelowa e giko mag weche matuche kor gwenge gi elak sechegi tudiko James Rabala koromo 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni jatugo mar volleyball mar tim mar polis mar Rwanda Meldina Sande oyangi kaka captain mar tim mar Malkia Strikers madhi e tuke mag World Championship mabro timore e dwe mar 8 e piny Thailand. Sande mabende chon gocho ne tim mar Kenya Prisons ibiro kony kod jatugo mar Kenya Pipeline kod Malkia Strikers Gladys Ekaru mabende nche noduogo e national team. Jotugo ariyogo eko kawo thuolo mar Triza Atuka kaachiel kod Edith Wisa mabende okomi thuolo wang'ne. Luore gi tugo maber manonyisi gi jatugo nero majegni 28 e piny mar Rwanda kama bende noyange kaka MVP kata jatugo maberie moloyo e season mar volleyball manche norumo e piny Rwanda. Malkia Strikers okete pool G gin kaachiel gi joloch ma chon ma Ulaya, Poland, Germany, Vietnam kaachiel gi Thailand. Komachielo bende ni jatugo mar Rising Stars Aldrin Kibet owacho no mora ahinya kaluwore go okang' mar yudo thuolo mar tugo ne tim mar Celta Vigo B. Jatugo nero majegni 18 mabende wuok e gweng' ma Poror e kaunti ma Baringo owacho ni wuodhe kowuok e opiche mag Juala nyaka koro sani en Ulaya en ranyisi ni ng'ato ka ng'ato nigi lek manyalo chopo kare. This is Aldrin Kibet. I'm happy today to get the contract issue done in Celta Vigo. This is an historic moment for me, especially considering the humble beginning since from Poror. That was a big motivation for the young people in Kenya that all is possible with dedication and focus. I thank all the people that have made this thing possible for me, my parents, my coaches, my school, to simply name them Poror, Mama Ngina, St. Anthony, Gymnastics Sports Academy. With God, everything is possible. Thank you.
Kibet donje tim ne Roma Celta Vigo B e thuolo mar free transfer kaluwore gi bedo ni nosetugo kendo ragi tim mare manotugo ne noserumo. To weche mamoko bende en ni mane en kocha machon mar FC Leopards Gilbert Selebwa wacho ni jakom manyien masani Boniface Ambani kod tim mare nigi nyalo mar duoko FC Leopards e rang'iny mane entiere kinde mokalo kane ipakogi gin kaachiel gi Kogalo. Selebwa ma sani eri nowere gi puonjo tim mar Samwest FC okwayo Ambani mondo ne ni jogo duto ma gin jokanyo e sekta mar adhula masiro klab mar FC Leopards oywayo nyakonchiel kaka yo achiel mar neno ni gidok e huma margi. Kile ambacho tu ningeweza kusii kwamba they should put the office in order. Iwe ni kwamba ni broom mpya ambayo imeingia kwenye mji, you sweep everything out, weka mikakati yako mwenyewe ambayo itakusaidia kuweza kufanikisha FC angalau kuchukua ligi, na pia uweze kuwa na mikakati ya kusaka hela, kwa sababu timu hizi mbili Gor Mahia na FC ni timu ambazo zinahitaji hela nyingi sana, kwa sababu the market value yao inakuwaga juu, na wachezaji ambao mnatakana kuleta pale ni wachezaji ambao ni watajiriba ya juu. Boniface kaachiel kod omin mare Fred Ambani mabende sani ne kocha ne otugo ne FC Leopards higa mar 1998 e kinde ma Ingwe noloyo lige thuolo mogik e bwo Selebwa. FC Leopards akichukua ligi mara ya mwisho 1998, mimi ndio nilikuwa meneja mkuu. Hivi kwamba kocha wa timu ya FC Leopards kwa sasa Fred Ambani alikuwa mchezaji wangu. Chairman ambaye ni wa FC sasa Boniface alikuwa mchezaji wangu. Na naweza kuambia kwamba hawa vijana wawili wana hari ya kusaidia timu iweze ku move to the next level. Komachielo bende ni jatugo mar raga mar tim mar Barcelona Lamine Yamal omisati namba 10 maende norwaki gi jatugo Lionel Messi kane entiere Barcelona. Jatugo ne Roma jahigni 18 iwacho ni osetugo maber mokalo ne timno bang' bende loyonegi gonde maromo 25 kuom tuke mosetugo ne klab ne Roma gin 100. E higa mar 2013 jahigni 15 ema nochako tugo ne tim ne Roma mar Barcelona ka bende norwako nanga namba 41. Bang' season ne rumo e giko mar season mokalo norwako nanga namba 19 makoro sani oweyo kendo koro miye nanga namba 10. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mano mheshimiwa Min Bondo. Yalama kwelo ndumo mino kembo umo mina deni Bena gocho wongo pio la mochiwo yagika Amoru woda kiro jen kodo papa Joni Awodo kingo chieng dikne kwaro sengo makothu Awero endani kamone kora wino goara Nikecha wero miyo mamungwana nyara lego magombe Ochuno ya makata leo nyaka timu wachine Mama tabo sewe makodinga mine bondo nito